Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andutho Tieno. Aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Kendo ageno ni riyo maber ibedo mos mondo mi wayudie kaka wanyalo puonjore nikech nwaseyudore ni ka emwayude rieko to ngima bende en mwandu. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari na odiochieng' ma kawuono osechopo e studio. Ok en wendo ahinya to kata kamano abomiye thuolo mondo mi ohulre ne ogandawa mondo mi nyiswa ni en laktar molony e weche mage to wadoje to kachiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, koran iluonga ni laktar Primus Uchieng, anan wuod Kano tatiyo Kenyatta National Hospital tathiedho tuoche mag kansa gi stima mar radiotherapy to gi yedhe mag chemotherapy. Amor mar bedo kodi kendo e studio daktari. Inyalo paro odiochieng' tich adek mokalo juma mokalo ni wantiere kod twak otenore kod kansa mar wang' ma bende ne wadhiye matut mokalo. Kaeto ni yienwa mondo mi waduogi watng'i ane kendo kidieny machielo mar jogo mathoro yudo kansa. Ne wayudo ni en kansa othoro mako ji te, to ahinya nyithindo kod joma hikgi oseniang' ahinya. Wanyalo mulo mana matin ni kansa mar wang' en tuo matimore nade, ka ochako gi yore mage to gi gik mage ma ng'ato onego bed ni timo mondo mi obed mabor kod kidienyi mar kansa kato wadhi nyime kod chenro mane wachako juma mokalo. Erokamano Ruth, koro kansa mag wang' gin kansa ma kaka isewacho ni thothne ng'ata nyalo yude to ong'eny nyithindo molo joma dongo. To kuom joma dongo thothne waneno gi jok ma nigi tuoche ma ayaki kata jok mosethore gi tuoche mag ayaki thothne yudo ga kansa ni molo jok ma ok nigi tuoche mag ayaki. Kuom nyithindo nyathi moro amora nyalo yude, to kuom nyithindo ntiere kansa mathoth ne ong'eny kuom nyithindo matindo ka dweche 3 kadhi nyaka higni 5 kanyo, kendo nitie moro ma iyudo mana kuom higni 5 kanyo kadhi nyaka higni 8-10 to gi kijende kata nyiri matindo gimbe giyudo tuo ni mopogore. Kuom nyithindo thothgi nyalo bedo ni complication manie min gi kata ginyalo yudo genes mag genes maricho mag yudo kuom min gi nyalo transmit koro nyalo gine ma nyithindo go yude. Koro nyathi ma kinyuol to nyanyuol gi tuo ni, koro olosore mos kaka nyathino chako dongo. Tuoche mag wang' gibiro mana kaka problems wayudo ga wang' ka pile nyayudo ni ok inen maber, kata iyudo ka gimoro otone wang'i ma ok en kaka wang'i en, kata iyudo ka koro ineno gik moko ariyo ka neno gik moko achiel, kata inyayudo ka i wang'i kanyono ka bedo ma red makwar ni daktari makwar, kata nyalo ka nitie gimo madongo e wang'i kanyo. Koro gik moko kineno nyalo bedo gik ma kawaida to kendo nyalo bedo ni sign ni kansa ni chakore. Thoth ji mwayudo kaka gini koro osenya kabisa.